Oyawore nyakora mogi kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich adek tarik 9 dwe mar 12 higa mar 2020. Makelo ni chenro ni kaka pile en an Chris Owino kendo akwayi ni wabed kanyakla nyaka giko. An kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard kendo thor mar wach e oboke mar The Standard en ni Uhuru quiet on crisis as Raila's views draw fire. Ker Uhuru Kenyatta iwacho ni oling' thi e kinde ma lakteche kaachiel kod nurses ma pacho kae dhi nyime kod ng'anyo kendo keto ngima jothieth e kama tek mokalo e kinde mogai ma ODM Raila Odinga noro golo paro kendo okwayo lakteche mondo kik dhi e ng'anyo kendo jiwo nurses mondo chung' ng'anyo margi ka owacho ni ok en kinde maber mar dhi e ng'anyo. Gino mane okelo ich wang' mokalo kod oganda mawuok i pacho kae mane oseyo mokalo gai ma ODM Raila Odinga kuom keto BBI nyime e kinde ma lakteche kaachiel kod nurses ma pacho kae to ywak ni ok piny owacho kodewogi kendo kata na gik thieth ok omigi kaachiel kod okumba mag thieth kata medical insurance cover. Mano e thor mar wach oboke mar The Standard. Ker Uhuru Kenyatta oling' thi e kinde ma nurses ma pacho kae to dhi nyime kod ng'anyo. Laktache bende buogo dhi e ng'anyo kochopo tarik 21 dweni to ogai ma ODM Raila Odinga nyoro kwayo nurses kaachiel kod lakteche mondo kik dhi e ng'anyo ka owacho ni uchumi ma pacho kae ok ber kendo ma ok en kinde mar dhi e ng'anyo. Gino mane omiyo oganda mopogore opogore oseyo mokalo ogai ma ODM Raila Odinga ka giwacho ni Raila oketo mana BBI nyime to ok ong'i dwach lakteche kaachiel kod nurses ma pacho kae. Jalup Ker William Ruto bende owacho ni tiyo kod wach mar ng'anyo mag nurses e kwedo ripot mar BBI kar golo chung' motegno kaka inyalo konyo lakteche kaachiel kod nurses e pacho kae. E kindeno Ker Uhuru Kenyatta to oling' thi kendo pok owuoyo e wi ng'anyo mar nurses kaachiel kod dwaro manyien mag lakteche e pacho kae. Jakom riwruok mar governors e pacho kae mano Gavana Wycliffe Ambassa Oparanya to wacho ni piny owacho mag counties onge kod omenda maromo manyalo konyo lakteche kaachiel kod nurses ma pacho kae. Oparanya wacho ni piny owacho mag counties ma pacho kae onge kod omenda maromo manyalo tiyogo e konyo lakteche kaachiel kod nurses e dwaro margi. Jatend migawo mar thieth mano Mutahi Kagwe wenge te sani koro ng'iye ni odhi biro kod okang' mane ma gidhi tiyo kod ywaruok e kind piny owacho kaachiel kod nurses kod lakteche e pacho kae. Nurses dhi nyime kod ng'anyo e pacho kae e mano ma giwacho ni piny owacho ojwang'ogi kendo keto mahinogi e ripot mar BBI. Nurses dwaro ni piny owacho omigi allowance maromo 30,000 ng'ato ka ng'ato, mano medical allowance kaachiel kod gik thieth mano personal protective equipment manyalo konyogi mondo kik gigam kute mag COVID-19 e kinde ma githiedho oganda e pacho kae. Lakteche bende ni kod dwaro mamoko. Ka moko kuom dwaro mag lakteche en ni ochuog duol moyiedhi mar National Health Commission madhi kedo ne ratiro mag lakteche kaachiel kod nurses e pacho kae. Mae emosemiyo nurses odhi nyime kod ng'anyo ka lakteche bende buogo mar dhi e ng'anyo kochopo tarik 21 dweni po ni piny owacho mamalo ok owinjo dwaro margi kendo oketo e tim. Kata kamano gino ma ok mor oganda en ni Ker Uhuru Kenyatta oling' thi kendo pok oloso e wachni e kinde ma jothieth ma pacho kae to dhi nyime kod kadho e achiedh manade kod matek e kinde ni ma nurses dhi nyime kod timo ng'anyo e pacho kae. Raila to ikwedo ni oketo mana ripot mar BBI nyime moloyo wach mar lakteche kaachiel kod nurses e pacho kae. It oboke mar ariyo, oganda mopogore opogore nyoro seyo mokalo ogai ma ODM Raila Odinga kuom paro mare mar kwayo nurses mondo ochung' ng'anyo margi ka giwacho ni Raila oketo wach mar BBI nyime moloyo gimoro amora e pacho kae. Oganda mane oloso e social media nowacho ni ok en paro maber mar Raila kata ogai ma ODM Raila Odinga okwed kendo ose nurses kuom dhi e ng'anyo
ikinde ma noketo mahinone mana e wach mar BBI kar ng'iyo dwach dakteche kaachiel kod nurses e pacho kae. Mano ito oboke mar ariyo kama oganda ma pacho kae oseyo mokalo Raila Odinga kuom keto mahino mage e BBI kendo jwang'o lakteche kaachiel kod nurses ewi dwaro margi e pacho kae. Ito oboke mar adek loso ewi chenro mar nyange. Ito oboke mar ang'wen en ni piny Ingereza nyoro chako ayanga chenro mar pogo chanjo mar tuo mar COVID-19. Piny Ingereza odiochieng' manyoro ne ochako ayanga chenro mar pogo chanjo mar tuo mar COVID-19 e pinyno. Ito oboke mar abich loso ewi weche mane otudo kod seneta ma Makueni mano Kabaka kaachiel kod nyadendi moro bang' ka romo mane gitimo kod nyadendi no nyoro orumo ka seneta Kabaka pache olal, gino ma pod oweyo dhog ji kod wuoro nyaka sani. Ito oboke mar auchiel piny owacho mamalo oseketo okang' mararieya mar pogo mask, sanitizers kaachiel kod pi e skunde ma pacho kae kinde ma idhi yawo skunde e pacho kae. Piny owacho mamalo dhi pogo mask, sanitizers kaachiel kod pi e skunde duto ma pacho kae e kinde ma idhi yawo skunde dwe mar achiel higa manyien. Odiochieng' ma kawuono senators dhi timo romo kendo twak ewi chal mar gavana ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Odiochieng' ma kawuono senators dhi timo romo moyiedhi kendo twak ewi chal mar gavana ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko bang' ka MCAs ma Nairobi ne othiche oko e apisi. Ito oboke mar aboro loso ewi weche mag arita kwe e gwenge ma kawaida mano e kaunti ma Kiambu. Ito oboke mar 11 Bensouda owacho ni cases ma itudo kod jalup ker William Ruto kaachiel kod jafwambo Joshua Rapsang pod inyalo dhi chak e pacho kae kata kes e kot maduong' mar piny mangima mar ICC. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo be ni oboke ni mar The Standard. Tok oboke mar The Standard loso e weche tuke mag UEFA Champions League kama iwacho ni jata kweth mar Real Madrid mano Zinedine Zidane iwacho sani ni e mbero maliet kama klab mare mar Real Madrid inyalo duoka Europa kaka Manchester United manyoro oduoka Europa bang' ka ne orodhi kod RB Leipzig gonde 3-2 otieno manyoro. Mano nyalo bedo thuolo maber mar riembo Ole Gunnar Solskjaer mondo odhi opuonj klab monyalo manage. Oboke mar ariyo wan kod oboke mar Daily Nation kendo thor mar wacho oboke mar Daily Nation en ni young doctor who gave us his life. En lit kalure kod tho mar laktar Mugusu ma jahigni 28 mane ong'ielo rengo odiochieng' manyoro kalure kod tuo mar COVID-19 bang' ka anyuola mare nyoro obedo kod rem mar golo omenda maromo 200,000 mondo okete e ventilator e od thieth mar piny owacho mar Kenyatta University Referral Hospital. Dr. Mugusu ma jahigni 28 iwacho ni ne oter e kar od thieth mar Kenyatta University Hospital kama ne orbo be ni kete e ventilator mondo kony ngimane. Kata kamano od thieth ma kamano ne dwaro omenda maromo shillings 200,000, pesa mane anyuola ne onge kod. Kendo iwacho ni wuon gi ne owuotho ka solo omenda kuom osiepe kaachiel kod wede. Kata kamano kuom hawi marach ne ok giyudo omenda maromo kamano, gino mane okelo tho mar laktar Mugusu. Gima tamo wang'a en ni lakteche kodhi yudo thieth e kinde ma gigamo kute mag COVID-19 to onge ng'at mang'iyogi. To wan seche mwadhi mondo wan kod kute mag COVID-19 to wadwaro ni lakteche mondo ong'i ngimawa. En okang' ma piny owacho mamalo nyaka kaw okang' mager mar neno ni gimiyo lakteche health insurance cover kata okumba mar thieth mondo e kinde ma gigamo kute mag COVID-19 to giyud jogo manyalo ng'iyo ngimagi bende. En wach malit ni laktar ma jahigni 28 nyalo tho nikech oonge kod omenda maromo shillings 200,000 kende mar mondo oyud thieth ewi tuo mar COVID-19, tuo manoyudo ka othiedho oganda ma pacho kae. Nyasaye oket chuny laktar Mugusu kama okwe.
Oboke mar adek loso wi masira mar apaya manyoro timre gwenge ma Sondu kama dhano 5 ne ong'ielo rengo. Masira mar apaya mane otimre gwenge ma Sondu Mriu e kinde ma dhano 5 ne ong'ielo orengo e masira makamano. Oboke mar 4 en wach malit kaluwore kod tho mar laktar Mugusu mane ong'ielo rengo bang' ka anyuola mare ne okoso golo omenda maromo shillings 200,000 mondo okete e ventilator e od thieth mar Kenyatta National University Hospital, mano od thieth ma itayo kod mbalariany maduong' mar Kenyatta University e pacho kae. Oboke mar 6 Gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o wacho ni pinje mag Afrika pod ok oketo kingi malong'o mar kedo gi tuo mar COVID-19. Oboke mar 7 en ni piny Kenya nyalo dhi oro kwayo mar kawo chanjo mar tuo mar COVID-19 miluongo ni AstraZeneca bang' ka piny owacho ma Ingresa ne ochako ayanga miyo oganda mawuok e pinyno chanjo mar tuo mar COVID-19 ka gitiyo kod yath mar AstraZeneca. Oboke mar 8 Jalup Ker William Ruto oseyo mokalo gai ma ODM Raila Odinga kuom keto nyime BBI e kinde ma lakteche kaachiel kod nurses to dwaro ni mondo ong'i kaka inyalo konyogi. Koro penjo mara maduong' en ni who is in government between Raila and Ruto? Ere ka Ruto nyalo seyo Raila to en me jalup ker ma pacho kae monego bed ni piny owacho mare ng'iyo dwach lakteche pacho kae. Mano mowacho ni hypocrisy of the highest order. Oboke mar 10 nyaka oboke mar 11 loso mana e wi weche mag arita kwe pacho kae, pach jondiko kaachiel kod pach josomo nyaka weche mag ohala be ni oboke ni mar Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation pod loso mana e mibadhi mar KEMSA e pacho kae. En gima lit ni piny owacho wacho ni dhano ne otiyo kod omenda ma kedo tuo mar COVID-19 marach e kinde ma lakteche to dhi mbele kod ng'ielo rengo e pacho kae, to jomoko to pod dhi nyime kod kwalo pesa mano onego bed ni itiyo kodo e kedo kod tuo mar COVID-19 e pacho kae. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star, kendo thoro mar wacho oboke mar The Star en ni ODM pushes for fresh amendments. Iwacho oboke mar The Star wacho ni duond od bura mar ODM dwaro ni mondo otim lokruok e wi report mar BBI kama gidwaro ni Prime Minister obed kod mbi mapek mar bedo jatend piny owacho. Duond od bura mar ODM dwaro ni otim lokruok e wi report mar BBI. Oboke mar 2 loso e wi wach mar Senator Kabaka mane iwacho ni obedo unconscious kata pache ne olal bang' kane gisetimo romo kod nyadendi moro e bomani maduong' ma Nairobi kar dak moro odiochieng' manyocha. Oboke mar 4 duond od bura mar ODM dwaro notim lokruok e wi report mar BBI. Oboke mar 7 Roslyn Akombe mano commissioner machon mar IEBC owacho ni report mar BBI ok dhi konyo keto ratiro e weche mag yiero e pacho kae. Commissioner machon mar IEBC Roslyn Akombe nyoro owacho ni report mar BBI ok dhi kelo adieri e wi weche mag yiero e pacho kae, kendo ne owacho ni timo lokruok e wi duol mochung' ne yiero e pacho kae IEBC ok dhi kelo adier moro amora e wi weche mag yiero e pacho kae. Tok oboke mar The Star loso e weche tuke mag Kenya Premier League kata FKF Premier League ma pacho kae. Ka watieko waoro kwayo, an awuon aoro kwayo ne piny owacho mamalo mondo owe keto siasa e weche mag thieth, gibed piny kod lakteche kaachiel kod nurses mondo giwinj dwaro mag nurses kaachiel kod lakteche e pacho kae, kar siko keto weche mamoko ma ok ochuno e nyim oganda kaka BBI. En thuolo mar mondo piny owacho obed piny kod lakteche mondo owinj dwaro margi, mondo ogeng' tho mag lakteche kaachiel kod jogo modhi yudo thieth e pacho kae.
Mano bende makelo giko nonro mar Oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.